Gimomiyo achung'e wach mar chik ni en nikech rowere ma osebedo ka go mbaka gin gi wach moro ni Ruto must go. Gidwa ni jatend piny owuogi. To wuok nade? Chik ok oyie mondo owuogi e diere ka. To kowuok to koro nyiso nang'o? Wadhi dok e yiero to yiero no IEBC pok puodhi maber ni koro IEBC nitie. Omiyo apenji ni to rowere kata nitiere dwaro ma gidwaro. Be ochomore gi chik koso nitiere moko ma be koro gimbe nyaka ging'e ma gikoni ma wanyalo weyo. Erokamano Trevor. En ni piny mar Afrika waka, kontinent mar Afrika ni, pok wago ndamo ahinya e weche mag demokrasia kata weche mag governance. To gik mancho timore e Kenya kae juma mokalo ni, makawuono wan gi tich ariyo ni. Ka nigi ni timre e pinje maoko, kunwa puoge ahinya nikech gin wasunge. Wuon piny ne gwe tao chieng' mane parliament owang' cha. Sa achiel, news ma sa achiel, no wacho ni no resign kendo chiwo thuolo mondo ound a transition government mondo wachak wadhi manyien. To nikech nok wadhi kanyo, bendo ok wanyal dhi kanyo nikech hero loch kodwa wawegi. Kaka wahero loch, wahero power. The call mondo wuon piny ogwe tao kawuono en gima by all intents and purposes ok nyal timore nikech gima asewacho chien kanyo no endo. Omiyo gima onego wadhi go nyime koro en ni ere kaka wamedo keto sirikande ni tesre kendo waketo ling'any moko manyiso ni mae kama ok nyal kalo, mae kama ok nyal kalo. To bedo held accountable. Achiel kuomgi en tiyo kod od bura mochwiny. Od bura mochwiny. In fact, awuoyo kod achiel kuom jotenda mag kanisa to wacho ni achiel kuom gik monego bed ni watimo e kinde ni en jiwo recall clauses mag members of parliament mondo jood bura mokti, jood bura ma tijgi en choko pesa ka Ruto kata kuom sirikal gin jok monego bed ni wabedo kod recall clauses maluongo gi to koro igologi to wadhi wayiero manyien. Omiyo od bura monego ni parliament wanyalo wacho gi dhok moriere ng'eny moko kuom gi gin osiepena but od bura kawuono otow ok nyal konyowa kaka jopiny. E wach mar IEBC onego bed ni wachako waloso IEBC mapiyo piyo nikech gimoro amora nyalo timore. Igeni majni nyalo chwakore ni ker ma ker chop kama wacho mokwongo no mogwe tao. Wadhi timo nang'o ka ker ogwe tao. Gimarach moko onego bed ni timore ni gigi nyalo medo dhi nyime ka onge duoko kata solution mwayudo makaka osebedo kotimre pinje moko. Ipo ka jolweny wacho nomera gini chal mabagi koro wakwayo ni mondo idh ndege ni idhi yue South Africa. Wamako gini matin wabro tiyo kod sidienge makama mondo olos machielo. Kundo go konego wachopi. Omiyo ker ni kod thuolo mar reso gini mondo kik wachop kuonde go eko.